ng'anyo mar NASES nowuok oko, ne gichiwo notice mar mondo miyo migi arita kod obila. Kata kamano waneno ka jonjore noor mar mondo mi ogogi kata oketh ng'anyo margi mamuola mane giwuoko. Nikech adiera kinde mathoth kwaneno kata ng'anyo mago mag NASES kata mag lakteche onge ga kata wanyalo wacho ni silaha moro amora magiwuok ga godo oko ma ng'ato nyalo wacho ni ne giatakwa mane makoro ne warita liet. Kata kamano waneno ka jonjorego ema koro monjogi 20 oyudo hinyruok, mamoko pod yudo thieth e ute thieth mopogore opogore Siaya kono. Erokamano ahinya Joyce. Mokwongo en gima onego kwed kabisa kendo kwed motegno ka jomoko ng'anyo e yo mokwe tidino negi tigogi. En tim ma ospread Kenya mangima. Ng'ata mowuok oko ma en gima katiba oyiene ni mondo itim, mondo ipiket, mondo igol wachni oko kotamore wachore ei ot tiwuok oko. En katiba oyieni mondo itim mano. Ok oyie mondo oor jomoko mondo odin ne joma timo ng'anyo mayom. Mar ariyo, joma professional kaka nurses, lecturers, engineers ok gin joma onego bed ni issues gi dhi e ndara. Magi jok mariek minyalo explain gi gimoro amora from top to bottom to giwinjo maler kuma shida nitie gi kuma shida ae. Ana blame strongly management mar county. Professionals ok onego dhi e ndara. Ka gin gi issue, nitiere channel, nitie line mar management machopo nyaka top management. Issue ni nok onego chop kata ne governor. Ma issue mane chopo ne officer ma senior ma is in charge of the nurses. Nikech Joyce, pile ka ji ogomo to ong'ega ni mshahara odeko ang'o. Tineno ka jogi ogome gima is very bad. Ka pesa ni monengo bed ni dhi e SHA, pesa ni monengo bed ni dhi e loan, pesa ni monengo bed ni dhi timo gige moko ng'adi ok ochopo kuma onego gigo dhi, and then gigo duogo back to ito pesa to noseng'adi. Ki question through the right channel, ma gima ni bede boardroom to ji ng'iyo ni where is the problem to gino rumo monge ng'ama dhi e ndara. Ok onego bed ni gimoro amora itere ndara, especially samidil gi joma professional. Koro ma ineno ka en mismanagement e county. Gima timore sani Kenya ka en ni wayiero telo ma Kenya rach sana. Political leadership ma Kenya rach. Wayiero jotelo makia nang'o momiyo yiergi. Ing'eni ka in jatelo mar jopiny, onego bed ni in gi the people interest at heart. Nyaka onego bed ni in ng'ama riek mago kwania. Jogi kodhi e street magi nurses. Joma tuo dhi winjo nade. Joma nyuol dhi winjo nade. Jok man gi cancer, these painful diseases dhi winjo nade. Sama jogi onge osiptal. Mane pain monego bed ni jatelo bedo go mokwongo tik. Onego bed no connect. Ok onego bed ni ong'iyo ni jogi thage, oringo office, ooro goons, odhi ogojo. Onego bed ni i-relate gigi humanly. Ing'iyo ni what are the repercussions? Ka nurses gi owuok owe tich, ang'o madhi timore in the long term? To ka en gima sensitive kaka joma mako ngima ji kama, chieng'no ok onego bed ni ringi wuok e office. Chieng'no onego bed ni bedo e office tiluongo jok ma in charge to gino bedo addressed, titieko gino ma gima ok kaw kata 1 hour kane in jatelo motegno. E kinde imedo gimoro, John nene isetieko ka Oscar poko medo, maka paro no monde Oscar. Koro Joyce, an gima wacho ka, en ni waneno ka gik matimore county, jaberune mauntie county, lakini mismanagement matimore county is not pleasing. Iyudo ka jotelo, jok moyiergi, gik ma gi occupy mind gi okinyi godhiambo, ok en tiyo ne jopiny. Ang'o mo occupy mind gi? Kidhi offices, jok moyier jotelo gi pondo mane otende en mana deals. Jigo mana deals. Iyudo kata ka deals go, pes jogi en e part ma deal. Ng'ato osego kode deal, osechame kumoro. Emomiyo giringo. Ing'eni iwacho ni yani ng'ama rach ringo kata ng'ama lawe maonge. Nikech gin guilty. Gise mismanage pes jogi, gionge answers mar problem ma jogi,
koro giringo gilal. Nwa devolve system. Ing'eni joma donengo benefit e devolve system moloji te ne gin joluo. System governments manokadho te nokokonyowa. Nwagore mondo government obe devolve mondo pinje mag joluo timre nade ogerre. To gik mwaneno katimore kaka koro governor ma Siaya en ng'at ma ji respect, ng'ama no fight for second liberation, notimore nade. Koro ka Nyasaye omiye chance mondo koro tine jopiny, to puto ng'wecho loro ofisi. Oringo lal. Igoyo professionals, gi goons, Joyce, somo kiyot. To somo mag kaka koro scientific medicine, gin gik matek, mane ng'ato sacrifice. Koro yudo ka ng'amo somo mariek, manotiyo matek, man gi rieko ne, koro ilawe street, to gimo issue morais, to gima genuine, monengo beni bedo addressed, ok okel picture maber kabisa. Ananeno ni ma en failure mar governance, en failure mar management, en failure mar ngana winji kata kani chako wuoyo news mokwongo. Lecturers, doctors, engineers, look at everywhere in the world kuonde ma develop. Jogo ok dhi get street. Magi joma riek mibedo go piny tipimonegi kaka gimoro timore systems, this is the money we have, mae gima timore, this is what was allocated for you, pesa ukano ng'adi no dhi kuma kama, there is no need